Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro en ratil wadhi mbele gi miweche manyien. Aput machuogo duol mar IEBC ojiw ni orure mapiyo mar chuogo duolno ei thuolo ma ochiw kaka yor reso chenro mag duolno ma sani sani ochung'. Jodak ma kar chung' od bura ma Ugunja kod jokanyo e siasa ma alworano wacho ni gin kod geno mar biro bedo gi yiero madundo e kar chung' od burano bang' kano Opiyo Wandayi noyier kaka jatend migawo. Injinia Frederick Owino ma en jal malaro kom mar kar chung' od bura ma Ugunja wacho ni gin kod geno ni IEBC biro timo manyalore mar neno ni yiero madundo ma pod okwamo otim mondo mi jopiny oyud ratichgi. Injinia Owino loso e nyasi mane isidhe godo kaka jaduong' e gweng' ma kata ward ma Sigombre kama onyise geno mar yudo otiko mar ODM. Representation mang'eny ok onego bed na constituency bet maonge MP for more than 90 days. Sani koro wan wasekawo like 10 months without an MP. Manyiso ni jo Ugunja ok obedo represented. To mano e tich mar MP. Ugunja wadwaro jatelo ma is dependable on, ma ji geno kuome, mong'e tije, madhi tiyo kaka chik dwaro, kaka jopiny be dwaro, mondo ji oyud dongruok. Nikech en obiro ka to orango jopiny yudo dongruok kaka gipango e chenro mag dongruok mag constituency. Mondo nyithindo osom, thieth obed maber, gik moko ji okonyre, ngima obed mayot maber ne ji te. En higa achiel nyaka ne jo-Kenya wit jamadar Francis Ogola e masira mar ndege.